Yes. Kwani kono som karam na budget mano mar piny Kenya, mano mar siling trillion 3.7 beneno pok malach mar omenda no dhine weche mag somo. Apa ne koro luore gi county ka county en achiedh nade mane mabende gintiere godo koso nango mas. Luore ka county ni to ang'o uneno ka en the biggest challenge. Temano wacho ni boko nego beni ubedo mabor ahinya gi gima the national government, the agenda of the national government of the day. Okonengo ubedo mabor kodai. Koro ibo yudo ka gik ma county miyo tingo malainya iyudo kopogo. Iyudo kaka Migori omiyo budget maduong, allocation ma budget maduong gi keto health sector. Nyalo bet ni luore ni gisocho ni the disease burden in Migori gini ahinya, ni mala ahinya. King'iyo Migori kaka an kang'e thoth Migori en agricultural rich. Tech kanye kuma soni nitiere part of it kuma yodo ka Transmara Sugar Company nitiere. Hudishe makawuono bende nalando nyi kata mna kambi maloso rabuon cha bende hocho idhi yanga kocha. Idhi yao kogi. Koro ki dine ni yudo ka Migori dine omiyo agriculture gini giketo mbele. Gigi eni ok giti ni en kende ni ka en health sector ni eni to kwa weyo agriculture ma ji ok chiem maber to bogine inyalo yudo ka ji chiemo maber to tuo be ji ok timang'o ji ok bed matuo ji bende kodhi skul nyithindo kodhi skul ken beno wacho ni kuom ranyisi kama ne county ma Kisumu bende gimiyo maino weche mag thieth od bura mar county no bende miyo weche mag somo kod tiegruok kaachiel kod gedo bag ndara. Koro kedhi Kisumu iyudo ni Kisumu miyo thieth, Kisumu miyo agriculture. Koro iyudo kaka kwasewacho ni gigi eni onge ma is working in isolation. Makoro nengo beni identify ni to ka higa ni kwa keto agriculture mbele to next year waketa ng'owa wabodwoko tuoche ang'owa tuoche chien. To tende kwa keto health ni amwamiyo budget maduong' ni koro wadhi gero osiptende, wadhi chiwo yedhe osiptal to jogi ok chiem. 80% of tuoche gin ang'owa ma unyalo prevent gi kaler. Koro ka en health wach ni okay, public health ni wadhi miyo ang'owa, wadhi miyo budget maduong' mondo kik tuoche machalo ang'o diarrhea gini nyithindo man ga ng'owa ni aluora ing'iyo ni aluora mar kama ji odakie timang'o le to chiemo bo ensure ni jogi ochiemo. Nitie jok madhi oko mapuonjo gi nitiere gimiluongo ni a balanced diet. Pidh kapoyo puothi kanyendo, pidh machunga icham mondo kik itimang'o kik ibed matuo. Ibo yudo ka budget ma health nieni. Koro jogi onego beni kitimo budget emomiyo jopiny onego kaw sagi ni mondo participate en right ni kaka japiny. Ero kama na inya sama yo wangwa nikech nyisa ni nek beni koro wantiere ote mogi kata mna wacho